Ticho Monde, Marygoretti. Oyuma sani ng'enye e puonjo ka. Kirango wach puonj ni endi, ji okete ka koro experiment. Gitimogo experiment. Oyuma ng'eny. Sani endi wacho ni jopuonj mwadware JSS gin 40,000 gi wiye. To jopuonj to nitiere mosebedo trend. Ok ni gionge. Ang'a mono sirkal ndiko jopuonj. Ndik jopuonj kata gibiro mana somo e tie yien to ndik jopuonj mokwongo. Kar somo ok bitamore mag gibedi to be pod gi classrooms manyopodo mag klas 8 ka nyopodo nyalo tiyo godo giri kapod waojore. Gima duong' mogik, Kenya osetimo maber ma osetrain jopuonj manyalo puonjo primary, nyalo puonjo secondary, nyalo puonjo kamoro amora. Gindiko jopuonj giwe walo. Sirkal sani walo mang'eny, loso mang'eny. To kane atimo education, ne wacho ni education goli e region mar mudho to teri e region mar ler. Mane meaning mar education. Koro ka sani ok onyal golo nyithindwa e mudho, nyiso ni wathoth jo Kenya ni e mudho onge ler. And bedo ng'ama ni e mudho en piny ma iye tek kabisa. Piny moserumo modok chien. Wan wasetimo maber ni jopuonj wasetrain kendo gi ng'eny ndi to watugo kodgi ok wandigi. Sani kanyo okaw moko nyondike JSS tin miyi 17,000. Mano same money machulo jatich e ot 15,000. To moto ng'ama osetrain mosesomo kabisa. Koro miyo kamagi bende ema miyo nyithindo be samoro ok dhi somo maber nikech okoni after all kata ng'adhi asomo ok dhi chulo pesa malong'o. Ng'ama ok odhi sikul manyorem chulo pesa moloyo an. Koro magi gik makelo chochruok, chochni mang'eny e yore mag somo. Sirkal okawo tekone te one ni somo ni odhi kare. CBC tek maloyo kama owuok sani e. Kech CBC dwaro resources. CBC kata ka ng'idhie ni dwaro ni nyathi otim music. Dwaro no dhie each school ma nyathi time music no. Nigi all the musical instruments, nigi everything and teachers madhi time. Kama gionge en kanono. Kayotro nyathi ni dhi timo hands on kama art and craft. To onge gik mag art and craft go. Onge machines go. En kanono. Kata en na tailoring. Onge kata mana charan. Kata mana sandane ma onge e room no. En kanono. Kawa wacho kani en kata mana cookery skills kiang'o gero. To onge kata mana sufria. Kata mana jiko onge. En kanono. Kuro miyo sirkal onego bed serious. O ensure ni all the schools will be equipped for CBC. Nikech wadong muna gi achiel kende to wadhi ang'ono pathways. To pathways gi boikore negi. Kuro miyo machare we loso mang'eny ondik jopuonj. Jotendwa moyier man gi CDF olosnwa classrooms. Nyithindo yud kamoro matimore nade. Don neno kata mna ka jatend piny Kenya bende odiochieng' manyoro nolimo skund nasari mano some mano wacho ni dhi chak ger. Mana achiel en jatend piny olose foundation stones go in all schools in Kenya. Apart from mano someno. Other schools are like that. Koro miyo wacho min sirkal we walo. Walos school obed maler. Wagol nyithinde mudho. Waket nyithinde ler. To mana ka gisomo. And gin gik moko makata kosegere gi. Gin gik moko bro budho forever. The other day in Nyicho and Sweden, adhi e class mar jo art. Ayudo gima jo art timo. Excellent. Adhi e class mar jo craft. Excellent. Adhi e craft mar jo